Nyakwaramogi Ajwang' en odhiambo makare mano mar chieng' tarik 30 dwe mar 8 higa mar 2025. En weekend ma wantiere kod weche mag tuke mopogore opogore ka odiochieng' ma kawuono finals mago mag tuke mag CHAN itugo midhiambo ma kawuono e alap mano mar Moi International Sports Center mano Kasarani bore Nairobi ka itugo mano e kind tim mar Madagascar kata piny mar Madagascar kod pinyno mar Kenya. Ka gie thuolo ni tugo ma kamano dhi nyime kata kamano gisani koro gintiere e half time ka tim kata pinyno mar Morocco otelo kod gonde 2 ka tim mar Madagascar to nitiere e gol achiel. Bago gin mana moko kuom weche mwaluonu midhiambo ma kawuono weche matimore e paw tuke ka bende tuke go mago mag EPL bende tugo e kind timno mano mar Manchester United ka achiel kod Burnley sani koro gintiere amodhi mano mar gonde 2-2. Nyakwaramogi Ajwang' mago ka achiel kod mamoko mathoth moiko ni midhiambo ma kawuono moriwo nyaka weche matimore e pacho kae kama jatend piny Kenya William Ruto osingo mar kedo matek kod mibadhi mosebedo ka timore kata ka nitiere e okumba mar thieth mano mar SHA. Inyalo bedo kod geno ni kuku ka achiel kod tiengi ibo bedo ka iyudo achiel ka achiel e weche manyien mag ang'ich welo midhiambo ma kawuono. Bethuolo mar chwalonwa pachi ote penjo moramora kokale namba mar ote machuo kari 36000. Facebook ibiro yudowa achiel ka achiel. Ramogi TV kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni kendo magie thuond weche mawamiyo pek. Tumeondoa leseni ya mahospitali 1000 ambao wanafuja pesa, na hatuondoi leseni peke yake, tutawafuata, watalipa hizo pesa. Jatend piny William Ruto osingo tieko chuth mibadhi ma okwako sekta mar thieth ahinya to e okumba mar thieth mar SHA. Wadhi mwatimu giluongo ni upgrading ma wan gi barupege udi ni kwatieko upgrading sirkal dhi ndikowa to gitamore ndikwa nyaka kawuono. Wasetimo upgrading ibo kwaya pesa to ka onge pesa ibo kwaya denda. Jopuonj mag P1 mapok ondike tich okwedo duol mandiko jopuonj TSC e witero jopuonj mosendiki e tiegruok mar medo rang'iny mar tiegruok margi. An ok believe kendo en ok en paro dwaro ji mang'eny mondo choko bed ni chulo osuru to kichule e kiwango maginyalo. E higa achiel mar sirikan manywanda watwak gi jatend migawo mar omenda John Mbadi e singo mane ochiwo mar bero uchumi ma pacho ka. Nyakwaramogi Ajwang' mago ka achiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni ye mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar weche manyien mag ang'ich welo. Antiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka ka bende antiere kae e loja e lieta nyinga Joyce Oduor. Kawachako en tugo mar finals e kind tim mar Madagascar gi Morocco e tuke mag CHAN dhi nyime gi sani e alap ma Moi Stadium Kasarani. Gisani Morocco ni nyime gonde 2-1. Mana ka senyisi Nyakwaramogi Ajwang' e gintiere e half time moro matin kendo podi waluonu weche makamago achiel ka achiel. Akawadhi e weche mamoko ma bende pod otudore kod tuke mag CHAN en ni chakruok tuke mag CHAN higa mar 2024 e pinje 3 mag Kenya, Tanzania gi Uganda nokelo mor e kin johera mag adhula. Ne en tugo mane ochiero ndhadhu mag tuke adhula pachoka ka finals e kind tim mar Madagascar gi Morocco oywayo nyaka jatend riwruok matayo tuke adhula e pinje mangima Gianni Infantino kachiel gi jakoma tuke adhula e pinje mag Afrika Patrice Motsepe. Kata odoko ni Harambee Stars ne othich oko e tielo mar quarter finals, johera mag adhula ochopo karomgi e alap ma Kasarani. Ranyisi ni Kenya ni kama kare motelo ne tuke mag pinje Afrika higa mar 2027 ma ibiro bagi e pinje ma Kenya, Uganda gi Tanzania. Jatend piny William Ruto osingo tieko chuth mibadhi ma okwako sekta mar thieth ahinya to okumba mar thieth mar SHA. Ruto mane loso e kine nyasi mar sidho bishop manyien e kanisa Kopere e boma ma Kapsabet okoni loro ute thieth kod mayo moko lesen en mana achiel kuom ondamo magisekao kama thoth podi biro. Kaka Judith Omondi lero,
Duol marango rang'iny mar thieth oloro ute thieth 45 kama moko 82 omal lesen mar tich e kaunti ma Homa Bay. E listino, ute thieth 544 olor ka 454 omal lesen kod duol mapuodho rang'iny mar thieth e ute thieth ma pachoka KMPDC. Kaunti ma Homa Bay obedo kendo e rameny e listi mar duol marango rang'iny mar thieth e pachoka KMPDC. Duol no oloro ute thieth 45 kama moko 83 omal lesen mar tich e kaunti no ma Homa Bay. Kaluo Homa Bay e kaunti kende ma omeny kod duol mar KMPDC. E listi mar ute thieth manyocha oma orak mar SHA, Homa Bay bende pod ne otelo Kaluo. Mibadhi ma okwako kuma mar thieth mar SHA oseneno kuom koro jumbe 2 ka jatend migawo mar thieth Aden Duale laore koni kod kocha gi ute thieth ahinya to mag ji giwegi. Jatend piny William Ruto bende twak mare e kinde alam Kapsabet odiochieng' ma kawuono opuoyo okang' ma okaw kod duol mar KMPDC ka okoni mano e ondamo madhi konyo e tieko chuth mibadhi ma okwako okumbano. Tumeondoa leseni ya mahospitali 1000 ambao wanafuja pesa ya mambo ya afya, na hatuondoi leseni peke yake, tutawafuata, watalipa hizo pesa, kwa sababu there is nothing as criminal as worse as stealing from the sick. Moko kuom counties man kod ute thieth ma omeny kod KMPDC oriwo Nairobi, Kisii, Mandera, Nyamira kod Wajir. E list no, ute thieth 544 olor ka 454 omal lesen kod duol mapuodho rang'iny mar thieth e ute thieth ma pachoka. Jatend piny bende okwayo jopiny mondo mi kik chunygi dikre ndikore kod okumba mar thieth mar SHA ka osingo neno ni okumba ne otiyo kendo chiwo thieth ne jo Kenya. Kwa wale ambao wamejiandikisha kwa SHA, tayari watu 450,000 450,000 wamejiandikisha. 51% ya watu wa Nandi wamejiandikisha. Katika orodha ya counties, you are number 12 kwa wale wamejiandikisha. Nataka niseme pongezi, lakini vile vile niwaulize kwa wale wananchi 880 wa kaunti hii, 450 are registered, bado tuko na zaidi ya 1400 ambao bado, na mimi nataka muharakishe ndio mtusaidie ili wakati tunapanga mambo ya matibabu tuwe na idadi kamili. Liet mar mibadhi mar okumbani osemiyo moko kuom josiasa odhiro mondo mi jatend migawo no Aden Duale ogwe tao kendo chiw thuolo ne nonro matut e wi gino ma iwacho ni mibadhi manyodho okumbano, weche ma jatelo no kwedo. Na hata wale wananipiga wananiambia mimi ni jiuzulu, wengine wako na hospitali yao nimefunga. Unaona hii dunia hii? Ule ananiambia Duale jiuzulu, nimefunga hospitali yake ngapi? 3. Ile mahospitali 1300 rais amesema tumefunga. Sasa mimi nimetoka government printer, tumegazeti. Mimi ni msema ukweli, mimi ninatasimama na haki. Okumbani ne ochako tiyo dwe mar 11 higa ma okalo ka nyaka sani ma hawo jo Kenya milion 24 osendikore kaka jokanyo mar okumbano. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motudore kod thieth, en ni jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni jogo ma iseyo ni osebedo ka nyodho omenda mar SHA ibiro maki juma manyien. Duale wacho ni sirikal ok bimbe kotol e kawo ndamo mager ne ute thieth makwalo omenda kowuok e aguch SHA. Wacho magi Narok kama ne entiere kod jating' ndai mar jatend piny Faruk Kibet. And on Monday, I am taking Monday saa 8, mimi ninapeleka over 180 files to the DCI. Washikwe ama wasishikwe? We will close your facility. We will recover our money that you stole from the people of Kenya. And we will prosecute you. And let me speak to DCI and the office of the DPP. DCI, EACC, DPP.
when those criminals are brought before you, conduct your investigations. DPP, you must charge them before courts of law. Wale wanasema tuende ukabila, ati dini iwe ni ukabila, tabia ni ukabila, kukula ukabila. Kwani ukiwa na pikipiki yako na wewe ni Mkalenji na ukose customer barabarani na ni Mjaluo, utawacha kumpeleka utafute Mkalenji? Gavana Makericho Eric Mutai ne otony kuom thuolo mar ariyo bang' senators wito oko bura mar thiche oko ewi rem yudo kwan MCAs madwarore e thicho oko gavana. Eric Mutai ne othich oko kod MCAs mag od buch county ma Kericho tarik 15 dwe mar aboro higani. Kata kamano, senators 23 ne ogoyo ombulu mar duoke e apisi. Mutai ne iseyo kuom ketho mag tiyo marach gi apisi, gwelo mag apisas mag sirikal ataro mar chik, kachiel gi riembo e tich moko kuom apisas mag county no e yo ma ok long'o. Gavana ma Kericho Eric Mutai koro nyalo buonjo bang' senators kuom thuolo mar ariyo e buo higni ariyo wito oko bura mar thiche oko e apisi mane ochwal kod od buch county ma Kericho. Mana kaka mbura man kod ngima ochiko, Mutai ne otony bang' senators 23 luto ombulu mar duoke e apisi ewi mano magiwacho ni ne onge kwan MCAs madwarore e od bura mar thicho oko gavana kaluwore gi chik kare 33 mag 10 county e kinde bura mar gole e apisi. Ayes 16, nays 26, abstention 1. So the nays have it. Now, honorable senators, as I had earlier indicated, in the event that the Senate finds that the 2/3 threshold of 32 members of the county assembly was not met, then the impeachment proceedings shall immediately terminate, and the Senate shall now proceed to determine the impeachment charges. The result of the division indicates that the motion has been negatived. Consequently, the impeachment hearing hereby terminates. Tarik 15 dwe mar aboro higani, MCAs 33 kuom 47 ne ogoyo ombulu mar golo Mutai e apisi ewi weche mag tiyo marach gi apisi, gwelo mag apisas mag sirikal ataro mar chik, kachiel gi riembo e tich moko kuom apisas mag county no e yo ma ok long'o. Paro mar nono kwan MCAs mane ogoyo ombulu mar thicho oko Eric Mutai ne ochwal kod senator ma Kakamega Boni Halwale. And Mr. Speaker, as you pointed out earlier, should we find that the threshold required was made, that would be the end of business this evening. If it was, Mr. Speaker, if the threshold of 32 was not met, if it was not met, then that would be the end of business this evening. Otherwise, we will proceed to the next motion. Kata kamano, e kinde twak e nyim od bura mar Senate odiochieng' manyoro, okinde mag Gavana Mutai kotelnegi kod Katwa Kigen kod joneno mage ne olero ni MCAs maroma 18 ne ok oyudo thuolo mar luto ombulu, kata odoko ni ranyisi mane ochiw kod od bura ma Kericho ne lieko ni negi goyo ombulu mar thicho oko gavana. Joneno mag Mutai bende ne onyiso od bura ni ne gin kod chich ewi lony manyasani mane otigodo e kinde go ombulu. Anita, did you in fact log into the system? No. Did you press the abstain button? I didn't have a button to press. Did you press an abstain button? No. Nevertheless, you expected that system to register your abstained vote. But which system? Nevertheless, you expected that system to register your abstained vote. But which system? Mr. Speaker, may I once again have my question answered, whether that was expectation? Madam Witness, can you answer those questions looking at me? Maybe when you look at him, you are becoming a bit... look at this side and answer the questions. Thank you. Notwithstanding that you didn't press the abstained button, you nevertheless expected the system to register your abstained vote. Is that a correct position? Por Kakorgi,
Okinde mag od buch kaunti ma Kericho ne oramo ni MCA 18 mane ok oluto ombulu ne otamore luto ombulu kitiyo kod lony manyasani kendo ne ok otamgi goyo ombulu. Dwe mar 10 higa mokadho bende Mutai ne otony e dwaro mar thiche oko e apisi tok kane senators oluto ombulu mar rese. Riwruoge mag jopuonj Kupet kod Nat dwaro mondo mi migao mar somo oromenda mar somo ne skunde kaka nyicha gi singo. Kwayo mar riwruoge gi biro e kinde mabende koro gidwaro mondo twak obedie e wilai manyien ma itiyo godo e rwako nying jopuonjre motelo ne yudo omenda mar somo. Gikoni thoth skunde ok yud omenda ma oromo jopuonjre duto kaluwore ni laino theko kendo rucho nyinge kata bang' ka gisekete. Kaka Millicent Adhiambo lero, gidwaro mondo chutho ka otamore to migao mar somo oti kod lai manyasani ma duol matayo penj tiyo godo kaluwore ni duol no pok noleo go chapa otas penja japuonjre moramora. Jelo sekalo nyaka ne yaw skunde pacho ka. Juma mane migao mar somo ochiwe singo mar chwalo omenda mar somo ne skunde. Kata kamano nyaka kawuono pod jopuonj rito omenda gi ka koro riwruoge mag jopuonj sundo mondo chwal omenda go ne skunde. Juma mokalo ni Friday ne pesa osechopo e skul. Koro Friday mokwongo mono rumo ni e Friday ma pesa ne pok ochopo e skul. Koro noko wacho ni en Friday man. Koro mano lack of clarity mar communication mark from the minister. Miyo koro jopuonj mane skunde ok nyal plan maber e yore mag somo. Kwayo mar chwalo omenda mar somo kata kamano biro kod ng'ur e wilaya manyasani ma itiyo godo e rwako nying jopuonjre motelo ne yudo pesa. Kuom kinde koro, ywak osebedo ni laino ok tim makare kendo miyo jopuonj tich matek e rwako nying jopuonjre midhiero mamiyo skunde ok yud omenda ma opimore kod kwan mar jopuonjre magin godo. Ma system mane jok matiyo Ministry mar Education ne tiyogo mondo oma nyithi jo Kenya ratiro mar somo. Gimayo gi ratiro ka gitemo mondo koro giroch data mantie school. Some things telling us they nyaka be nitie at the Ministry of Education must sabotage the government programs. And why should that be? Kama osetimore nyithindo mavalnare wono bene nongo capitation mondo school ore kaka dwarore schools bedo underfunded. Nyaka sani nitie paro mondo miti kod lai maduol matayo penj pacho ka tiyo godo poni NEMIS otamore chuth. The Kenya National Examination Council nigga assessment data mag nyithindo from grade 3. They register at grade 3. When they get to grade 6, they register for KIPSEA. Mother mo penyi yiga ni mag grade 9, they register for KJSEA. Why is it that kuchubusa capitation to nyithindo gi kuro unge system? Bende jopuonj wak ni josiasa osedonjore chike mag somo kendo gionge teko mar tamore gik moko ka nyaka sani koro gidwaro mondo oket twak ma onywando ji duto mabiro kelo lokruok e sekta mar somo. Member of County Assembly nyalo biro gi nyithindo mopong'o matatu to wacho ni nyithindo gi somo e skul ki nikech adamiyo gi basari. To in kaka principal mar skul kata head teacher ionge gi thuolo mar kwero gi ni nyithindo gi podu kwa keto gi kaendi to kwa bi yudo support ma from the ministry. To koro nyithindo gi donjo kaendi ka gionge kata gi birth certificate mar piny onego beni obedo. To moloyo e policy mar education. Kwan maendi gima wadwaro nikech onego obed ni somo ok en gimitayo gi jok ma parapara ni kama kaka onego ta. Jagoro maongirore migao mar somo Julius Bitok kinde mokalo ne olero ni gichano dar ka giwuok lai ma itiyogo sani mar NEMIS nyaka e lai manyien mar KEMIS magigeno ni biro kelo fuong'ruok ne ywak ma osebedo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Nyakwara Mugiajuang agi report mar Midicent Adhiambo madwano akaw godo yweyo mokwongo chenro kata eweche manyena magang'ich welo midhiambo makawuona. Soma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel e Facebook kama wantiere live. Omosh Digaro wacho ni Omosh Digaro Land Cruiser wacho na nino news e yo makare gwenge ma Kamato wacho ni tieko mibadhi e migawo mar SHA biro chalo mana kaka yo maditiek godo suna e Kenya. Okinyo chogo bende wacho na nino news Ramogi TV malera kantiere Kibos. Kevin Somondi Odhiambo wacho ni Mondi Kenyatta wuod Kaboch Kawere awinji kendo aneni malera kawan kod Junior Asus Enjola kod Nyagem. Nyakwara Mugiajuang med kete Ramogi TV wakawiyo madundo gisani kawaduogo kod weche mamoko e ang'ich welo kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo maogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom ceiling 100 ka steel trusses iuso ceiling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuano tol sani kokalo e namba 0722 63 83 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar. Lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wachiwo sire yor ndikruok e tich kochakre uru kwayo, kiti kama itie kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik irit ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website marwa ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimna ka iseyudo tich. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Machiegni kendo Nyakwara Mugiajuang e weche manyiena mag ang'ich welo. Jopuonj mag P1 mapok ondik tich okwedo duol mandiko jopuonj tich TAC ewi tero e tiegruok jopuonj mosendikie e medo rang'iny mar tiegruok margi e bwo chenro misiro kod bengi maduong' mar piny ngima. Jopuonjgo ma kwan gi ohewo 300,000 e pachoka
ywak ni sirikal osejuang'ogi kata bed ni moko kuomgi nosedok ka nyaka tiegruok mamiyogi ginyalo puonjo nyaka jopuonjre e bwo lai manyasani mar CBE. Simfros Okinda notwa kod jotende jopuonjgo machunygi koro dhi katho kod tijno e wi higni buora magisebedo godo oko e koyo nyaka ne gitiek tiegruok margi. Odiochieng' manyoro tarik 29 ne en tarik mogik mar kawo nonro mar jopuonje mondiki gi TSC manotimo P1 ne ikruok mar medo gi rang'iny mar tiegruok mabiro ketogi kama kare mar puonjo jopuonjre mag junior school e pachoka e bwo chenro misero kod bengi mar piny ngima kata World Bank. Wach makama kata kamano medo nyuolo liet ahinya kind jopuonje mag P1 manyaka sani pok ondiko TSC kata obedo ni moko kuomgi to nese nyaka medore rang'iny mag tiegruok. Negi konwa this prior mane wan jopuonj wadhi motimo gimiluongo ni upgrading ma wan gi barupege udi ni kwa tieko upgrading sirkal dhi ndikowa to gitamoro ndiko nyaka kawuono wasetimo upgrading to sani ka koro sirkal koro nyaka koro jopuonj mosebedo trend jopuonj mosendigi sirkal ema koro gimiyo chance mondo dhi otim upgrading kendo gichulnegi fee through the World Bank to wan jo mose trend mondo timo upgrading pok ondikwa. Degi consider nikech nitie jomo upgrade to pok okaw gi TSC. Degi consider jogo giketo gi iye mondo wane ni jogi osekaw gi te to pod nitie rem kata gibedo satisfied gin sawa. To ka gimiyo ji sponsorship madhi gi World Bank no to gimiyo jopuonje mosebedo employed then gi neutralize gikaw nyaka unemployed gimi kata koko mi TSC but at least gi upgrade. Jopuonj gi ywak ni sirkal osejwang'ogi kuom kinde buora gima koro nego chunygi kod tij puonjo. Kenya Kwanza kaka nodonje loch for the first 2 years kata sani pogi timo gimiluongo recruitment of P1 teachers. Jogo sebedo mana katimo replacement. Tadwa koni e Kenya Kwanza kaka ibe mo pok wayude gimiluongo ni internship mar japuonj mose train for the first time. The last 2 years negi kane gilando nigi ndiko jopuonj 45,000. Ingin samulung 45,000 to ni jopuonj monutingo nyaka ja TTI, en jopuonj monutingo nyaka university ngata kana manyo bedo japuonj. Koro gi confuse jo Kenya ni jopuonj sandike. Ada koni for that first year manondike 45,000, jopuonj manondike mag P1 were only 4,200. Laura Kiamba oseteko higni madhi 7 oko ka Eriko Chieng'a sani kwano higni ma 12 tok tieko tiegruok. Tiyudo ka ng'ato no train o high college ka at 40 years matin nganthi tiyo kata 5 years tindike to ntenga mano train mano tiyo ka 24 years like me ana tiyo kan 24 years sani ko kan gi 37 years kori do ne mondo achop 45 chako kandika. Surely, is it really fair? Sekta mar puonjo, siasa kod weche mathoth osedonje, gima osekelo akweda e chiwo tije ne jopuonj kaka owinjore. Ibo yudo ni ibo kwaya pesa. To ka onge pesa, ibo kwaya denda. To koro ka stand firm, nikech okidang ibed ni iae piny somo, ka isechopo maduong' kama kokidwa ketho dendi ne tich. Abro wacho ni obedi. Komigi to gimiyo jo siasa mar loyal to them. Komigi to geng'iyo ni in kor gweng' kumia ene wuoru ne nango. Ka wuonu nigi title ka ne chief moro tibiro bedo considered. To ka in nyathi ng'ata kata mane wuonu ok en gi moro amora ok mi. To komigi be giwuondo ni ogikaw to gin gi brokers jolwetgi. Ima biro koni idwaro barua kel in 200,000 adhi omni. Ka in 200,000 timi. To ka onge tindo ng'ano kamano. Jopuonj gi koro dong mana ka gwonyore gi pado e skunde mag ji giwegi ma ok rang gima jopuonj kaka dwarore ka gikwayo sirkal mondo resgi kapok chunygi otho. Kama wabunge wabede David Ouma Ochieng bunge ma Ugenya kanya ema koma jo wabunge ma Kiambu bebede gi amalo gi fight nwa mondo jo Nyanza jo P1 ma Nyanza ma pok ondiki jopuonj. Jagoro maduong' mar NAT e kaunti ma Kisumu David Obuon wacho ni sirkal osebudho ahinya kapok ondiko jopuonj mag P1 gima sani koro sando ngima jopuonj go. As we wait for the government to give us proper way of employing these teachers, already we have a solution, which is retirement, replacement, deaths, dismissals, resignation and transfer of services. If we do this, at least we shall be having teachers coming in with new ideas. Piny Kenya niko jopuonj mag P1 ma 300,000 manyaka sani pok ondik tich. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jaod bura malego Usonga Samuel Atandi okwedo mager pach gavana Masia James Orengo mar loro bada balariany majaramogi Oginga Odinga manitiere e boma Masiaya. Atandi lieko ni Orengo chano mar gero log tich mar kaunti no e lobno. Kane oloso e kar chung od burano, Atandi olero ni ten balariany no osenyise ni ten kaunti Masiaya
chano mar daro jopuonjre makwan gi romo 1,200 e mbalariany no. Atandi lero ni daro mbalariany no biro duoko piny yuto mar jodak ma Siaya. Komachielo, jakom lowo e kaunti no James Otare okwedo weche Atandi kowacho ni mbalariany no ok bidar kanyo. Omedo ni ten mbalariany no nochwalo kwayo mondo mi omed gi lowo maromo eka 30. Kawuono wan gi sirikal mamalo. Nitie problem moro mowuok Siaka. Ung'eyo ni nyocha Jaramogi Oginga Odinga University nyocha nigi branch moro nyocha giyawo kamiluongo ni Siaya FTC. Manyocha wan gi nyithindo 1,200. To nyocha nwang'o sim from the university giloro campus no. Gidhi kamoro nono. Nyocha buok ahinya. Nikech nasebedo ka negotiate gi governor marwa James Orengo ni lowo no giye gimi university mondo kaw lowo no mondo gilok gino university. Nikech university ka un go is town. To town be gerore. Kosari yaso. Kidhi bondo town ogerore nikech university man kanyo. Omodwaro nwa bed gi institutions gi mang'eny. President Ruto nose yiena ni ka waseloko CIFTC obedo a branch mar Jaramogi Odinga University omiya power market pesa university no kaka dwaro mondo gere piyo piyo. Uwinja? Koro problem moro wuok ni gavana ma Siaya en odwa gero head office manyien kanyo kar mondo university obed kanyo. Uyiye koso kuyiye. Udwaro office kose udwaro university. Adwana confirm the public ni nitie meeting manobetie. Committee manobedo formed kind jo Bondo University gi Siaya County Government kendo nigi bedo the early May. Winjruok mane nitie ne nigi winjre mondo mi university kik gol kakanya. Omiyo adwana wach the public ma Siaya area MCA kendo kaka jakom Malans no ng'at mose threaten university ndwa riembo. Kendo wan wahero mondo university obed Siaya mondo gitim program gi kaka dwarre. Tieko mibadhi e chenro mar choko usuru, tieko akwede e chenro mag poko mwandu kod chenro mag dongruok e pacho kae, wuotho kod jopiny e chenro mar loso budget kod chiwo orak mag sirikal gitiyo gi lony manyasani ne gin moko kuom singo mane jatend migawo mar omenda John Mbadi ne omiyo jo Kenya bang' kawo apisi dwe mar 8 higa mokalo. Higa chiel bang'e bende singo makamago osechopo kare kose ywak winyo koro opogore. Jafumbo marwa mar siasa Chris Owino ne obet piny kod Mbadi mar yudo duoko. Ne otise nying manyien mar jawar mane obiro mar reso uchumi mar piny Kenya mane wuotho kathembo. Lony mare marateglo e weche mag omenda, lep ma owir mor kich, kaachiel kod chia mare ne omiyo jo od bura puodho gwelo mare ka jatend migawo manyien mar omenda kendo rwako wuor maduong' mar Profesa Njuguna Ndung'u. Singo mage ne en duoko ochumi e wang'e, dino rode mag mibadhi e duol mar choko osuru KRA, miyo jopiny teko e loso budget, duoko piny osuru e kind weche mamoko. Report mar John Mbadi chalo nade. Machiel kuom gik mane wawacho en ni kaka itimo ng'iewo e Kenya kaka iluongo ni procurement onego waloki ma wawe time yo manual ma ji yiecho karatese kata ji joma timo procurement matimo ma puodho kaka ing'iewo kose nyalo kawo met belie to loko yore mag ng'iewo. Mane wawacho ni wakelo yo manyasani ma wakelo machine uni ng'iewo kore tim kokadhe machine miluongo ni electronic e-procurement. Mano ne wa roll out tarik 4 dwe mar 7 tarik 7 dwe mar 4 mane wa launch officially. So dwe mar 7 ni ne wa roll out e-procurement masani kuru ng'iewo sirikal timo kokadhe yo mar mbui. Yo machielo mar mbui en wach mar payroll ma bende chendo ma wan gi jo miluongo ni jotich ma keloko tich ma jochiende kata ghost workers jo nyawawa ma onge ng'ama ong'eyo kama gintie. Koro jo tije ma nyawawa ge wagolo gi oko ka wakelo system ma wa integrate ma koro kal dhi chudo kokadho electronic system koro mondo mi ng'ama onge mondo chul msara bedo maonge. Achiel kuom mirima mane rowere mag Gen Z ne nigo e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda mar 2024 ne en okang' mar sirikal dino itgi ne ywak mag jopiny ewi medo osuru
tuo mambadi ne osingo thiedho. Oganda mar jo Kenya wuoyo giwacho maler ni ok gidwa ni mondo med gi usuru nikech usuru mose magen go ni malo kendo giwinjo pek mzigo no. So mano namba 1. Namba 2, jo Kenya wegi kokadho kuom National Treasury, Cabinet gi Parliament noseng'ado mokelo gimiluongo ni National Tax Policy. National Tax Policy no owacho ni wadwa ni wabed gi usuru ma ok idhi iga ka iga. Wadwaro usuru miluongo ni predictable ma ji inyalo ng'eyo kidwa keto mwandu ni ka ting'eyo ni mae usuru kinyo gika. Kitimo tax laws tinwang'o ni medo usuru ahinya seche moko ok kel pesa mang'eny e choko usuru. Usuru nyaka bed gi kuma chope. An ok believe kendo ok en paro mango ni ka wamedo usuru iga ka iga to wabro choko pesa mang'eny iga ka iga. Adwaro ni ji mang'eny mondo choko bed ni chulo usuru to kichule e kiwango maginyalo magiwinjo go nafu. Gwelo mare ne obiro e kinde mane ntiere luoro ni piny Kenya nyalo rem chulo gope mage kendo nyumore e bugo mar uchumi ting' mane Mbadi ogoyo kore ni oikore mar ting'o. Sama ne adonjo e ministry ka Kenya ne chalo gima ne wawuotho e ngegu mar aora ma sani nyalo kier milwar. Sani nineno kata ka joma timo credit rating wacho ni Kenya ogo atwa osudo kama nyocha wantie ga mokalo wasudo wadhi e B, wae B- wadhi e B. Kendo giwacho ni outlook marwa nyiso ni positive. Wan gi ranyisi ni wanyalo sudo maber e weche mag chulo gopewa ma wan go. Ma timore kaluwore gi okange moko mane wakawo. Achiel kuomgi okang' mane wakawo dwe mar 2 ka wachulo gowi mabiro bedo ni mane ni idhi chul 2027. Koro gowi no nya wachule sani nikech ok wadwa dhi e 2027 ka pod ok wang'eyo ni to gowi ni chulo nade manyalo miyo weche kata mag shilling gwenyre kaka nyocha dwa gwenyre. E twak marwa kode, Mbadi bende ne osungo moko kuom chenro mag dongruok machwe madhi nyime e gwenge makaluo e bwo tend sirikal mar Manywanda. Budget ni nyowa temo kata na projects ma Nyanza nitiere support maber kata penyo nage. Kidhi Migori nitiere gik mang'eny mwakete budget. Migori kanyo blue economy nitiere gik mang'eny we lost Paya, we lost Muuru Begin, blue economy nitiere landing sites mang'eny mag rech mibilosi. The same Ginderni, but just ka mention nitie Yoma Masara Muuru, Yoma Kababu madhe pinyo yie all the way to Tho nyaka got Kachola mago ni budget. Tiendara Homa Bay madhe through Kalamindi from Kalamindi nyaka Nyakweri kokadho Sani. Nitiere yo mabro Posta makadho Nyikendo madonjo Nyarongi dhi nyaka Makala. Siaya nitie yo moro, I've forgotten the name, but nitie yo maran all the way from Game all the way to Alego. Yeah. Nitiere yo mawuok Kalandin nyaka kona Kalija. Nitiere yo mabende dhi nyaka Kamito, Simbo Bay. Nitie dwelling of Bondo. There's also Bondo bypass road. One gets so many roads in Siaya. The same with Kisumu. Bende wanegi yo achiel ne west Kisumu town west 12 kilometers. Kisumu town west wanegi yo Muhoroni ni Mamboleo wakete pesa. Waketo yo moro nitie Chiga ka. Then nitie yo machielo bende mawuok Ginawasi madhi all the way to Katito Nyakawasi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Moko kuom jod bura okwedo paro mar golo aguch omenda mar NGCDF e lwet jod bura nyaka e lwet 10 counties. Kotelnegi kod jod bura ma Suna West Peter Masara olero ni golo aguluno e lwet jod bura biro duoko piny sekta somo kod dongruok ahinya to e gwenge. Komachielo kane oloso e kar chung'od bura Malurambi e romo mar rango dongruok ma osego e kar chung'od bura no kokalo kuom omenda mar NGCDF, Hamala nolero ni jogo makwedo aguluno onge ng'eyo e wi kony ma jopiny yudo. Wach makamano ne osir gi jakom mar NGCDF Olago Aluoch kowacho ni aguluno osekonyo jopiny kendo ojiwo jotelo mondo oti maber gi omenda mag jopiny. Vizuri tunaweza tumia resources nchi yetu. CDF mimi najua ya kwamba hata tunapotembea tukiangalia, we will do our report and that is a report based on the evidence. Hazina hii ni ya wananchi. Na yule mtu anasema hii hazina isaidii au inafaa kwenda, ajue kwamba aulize wananchi kwanza, kwa sababu hao ndio wenye hii hazina. NGCDF Act inapatiwa waheshimiwa MPs role ya oversight peke yake. Hawaingilia na mambo ya pesa kutumika kwa constituencies. Hiyo ni kazi ya chairman na kamati yake na fund manager everywhere in the republic. And I've gone throughout our country. I know what CDF has done, even for Ngao officials. The moment they will remove CDF, they will have removed what is working to replace with what is not working. Kama kuna marekebisho ya katiba na CDF iko ndani, ni sawa. Hata hiyo itakuwa mzuri. Biblia inasema mahali kuna ugomvi, kura iamue. So it is wonderful kama watasema referendum imekuja, mambo ya CDF iwekwe ndani, wananchi waamue kama wanataka CDF ama hawataki. Riwruoge mag oganda ka otelnegi koda riwruok mar Devolution and Climate Change Adaptation Program DACA dhi nyime kod chenro mar puonjo oganda ber mar golo pachgi e chenro mag dongruok ma itimo kod piny owacho e kaunti ma Migori. Seche ma giseyo piny owacho mar kaunti ma Migori kuom rem keto chike makare mag kawo pach oganda e chenro mag dongruok. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Kao pach oganda achiel kuom gigo madongo ma chike mag piny Kenya kata katiba mane ochako tich higa mag 2010 ma idendo kaka New Constitution ne obiro godo. Kata kamano higni 15 nyaka ne katiba manyien chak tich e pacho kae, ywak pod nitiere e yo manywando pach oganda e chenro mag dongruok mopogore opogore e pacho kae. Even though ni ji participate during public participation, tinwang'o ni jok miluongo gina wenge faces ma similar ka mana jok mabiro pile ka matino okonwang diversity of minds mag ji ma kuonde opogore mondo mi gitim gima gidwaro. Koro mano wabiro kanyakla mondo mwago umbaka kaka oganda. Public participation mwatimo en ni ji igwelo. Kugweli idhi kacha mondo dhi omiye gimoro kaka machalo kaka lunch moro kata kaka transport moro mitiyogo. To mano no ketho ratiro mag jomoko nikech ken public participation onego bed ni ng'ata orwaki ka osewachno dhi bedo kama to ng'ato ka ng'ato dhiye. Kidhiye tigolo pachi tiwuok tidhi kuma idhiye. Kaka giloso apaya loso tuka nikech wan wapono oseloso apaya ok onyiswa na apaya ma kama idhi losi mondo wachung' wane mwanyisgi ni ajoma loso apaya ok otieko maber mondo gitiek loso nwango. Riwruoge mag oganda ka otelo riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation Program kata DACA wach ni piny owacho ma kaunti Migori oserem e nyondo pach oganda e yo makare e chenrogo mag dongruok. Wang'iyo kaka Migori County kama wantie ni inwang'o ni chik matayo weche mag raia manyalo miyo raia onwang' kaka ginyalo bedo kod twak gi jo sirikal pok oket chikego. Wakwayo sirikal ma Migori County mondo ng'iye ni jo Migori County gin citizen monego beni gibedo piny kendo gigelo pachgi kaka onego beni pesa gi tiyo. Mike Joseph riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation Program kata DACA wach ni kaunti ma Migori onego keti okenge makare ma oting'o chike manyalo tayo chenrogo ma kawo pach oganda. Bedo ni Public Participation Act ma Migori County ka pok obedo passed up to now, onyalo bedo kaka yore manyalo
chocho yore mag public participation e Migori County ka. And mane momiyo kata kitime watime atima to watime nikech waonge chik ma oket motegno ni kaka public participation owinjo be notim. Riwruoge mag oganda wacho ni oganda duto onego mi thuolo mar golo pachgi e chenrogo mag dongruok ma itimo kod piny owacho. Wando public participation mosebed kitimo ok morwa nikech pach japiny ok okawe ground. Mokwongo pach oganda onego kaw piny e lo mokwongo piny e lo ka nikech jopiny gi ema chulo osuru. Ka pachgi ok okaw ma gik ma gidwaro ok otimnegi to ok gimor mondo opogi ni gima kama osetim. Kawo pach oganda pok odhi makare nikech kwatemo tudore gi jomo no beni kawo pachwa o giyie mondo giwuog oko mondo ginyiswa kaka onego beni watimo programs gi. Jatend migawo ma jotich kaachiel kod sirikand loch gwenge e kaunti ma Migori John Kobado wach ni adieri ni kaunti ma Migori pok oloso chik mar kawo pach oganda. Kata kamano nitie chike mathoth ma gitiyo godo e kawo pach oganda kendo sper kitime e yono makare. Public participation, to be specific, is one of them when you go to the assembly. But onge gap because we are one government. And you see, county governments, okuchung kendgi. Kama dipo ni ntiere act mapodo olosi gi county government, itiyo gi act mar national government. Koro we have Public Participation Act mar Kenya mangima, mapod tiya, onge kama gap moro nyalo bedo malich. But nyaka koro wadomesticate, wakete mondo dhi odonj gi the local environment maka, which we have done, and I think sooner than later they puothe. Yana kose kalo most stages. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopith rech koro ikwayo mondo neni otudore kod apisas mochung'ne chenro mag pith rech e nam Lolwe, Kenya Fisheries, mondo giyud tiegruok makare kotenore kod kaka ginyalo timo chenro mag pith rech e cages e yo mowinjore. Jopith ijiwo mondo otim ma kaka yor rito rech gi e cages mondo okonye e geng'o lal magisebedo ka mienjo e ohala no kuom kinde nikech koso ng'eyo. Magi ne oyangi kod jalup jatatije mar Kenya Fisheries Services bade ma Kisumu, Christine Tigi, ai kinde mane isidho okumba ne jopith rech. Rech githo niwach bende bedo ni jomoko ok luw chike ma sirikal dwaro. Koro wakwayo joma donje tich bilano e biashara bilano mondo gibi wabed kod gi piny mondo wakonygi yiero kuonde ma gikete cages maggi kaka giborito rech ka gisekete cages mondo kik gibed ni giwito ohala kata giwito rechgi kosechopo ni ndalo matero rech e chiro osechopo. Anyakora Mugejwangi yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani ka waduogo to adhi mbele kod weche manyiena mag ang'ich welo kik idhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Yesu yo Nyasaye, an Millicent Ogonda. Kadi her yudo wenda mar warom Jerusalem, di mana *860*416# to pari enia Ramogi TV e od jower duto. Nyasaye ogwedhi.
today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, which is actually that one. That's the one called Ka, Holy Book of Netta. So that is how, I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E weche mag tuke nyakora Mugia Jwang en ni gonde ariyo manologi Joao Pedro kod Enzo Fernandez okonyo Chelsea yudo points 3 e tuke mag lig maduong' mar adhula piny mar